Odiechieng' machielo mwadwa ni wagoye mbaka wang'ie kaka wanyalo bedo kod ngima makare machiegni kamora mora maintiere kendo en ga morna mar bedo kodi ka wapuonjore ka wagolo fuo to warwako rieko kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Emomiyo wathoroga bedo kod lakteche ma olony ma ong'eyo gigo magitimo mondo mi gimed yaronwa mondo mi wabed ng'eyo mondo wabed kod ngima kaka owinjore. Iluonga ni Ruth Otieno kendo akaw thuolo ni mondo mi arwak wendowa kendo daktariwa. Ubonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage koka ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano ahinya Ruth. Mokwongo adwa goyo erokamano kuom team man kae ni nikech mae the fourth time mabiro ka. Asebiro ka asewuoyo tuoche karibu 3, asewuoyo hernia, asewuoyo thyroid, asewuoyo hemorrhoids. Kendo kawuono luonga kendo mondo wachak wapuonjre go gandawa wakonyre ewi thieth kuom weche machando del kuom dhano. Koro kadok e nyinga iluonga ni Dr. Joseph Mulongo Owuor, Siaya County. Wawacho kanyo ni nyalore. Siaya County awuok Game constituency. Kamoro miluongo ni Ahono. To kidhi matut iluongo na Ahono Green. Koro inyalo luonga ni ja Ahono Green. To alonye thieth. Asesomo wach thieth for long. Mokwongo an general surgeon. To mar ariyo ma pod adhi go mbele e tiegruok en iluongo ni gastroenterology. Gastroenterology en wathiedho tuoche ma nitie e digestive system. Digestive system include nyombich, include chuny, to include moro be iluongo ni pancreas. Ok ang'e maber gi dholuo, but abo ng'eyo bang'e. Wabro nyisi kaka iluonge gi dholuo e chenro mar penj laktar ka. Amor mokalo mar yie mondo miduogi wago mbaka kotendo kod gigo manyalo rocho ngimawa. Wantiere kod tuo kata chandruok mathoroga mako oganda wa chandruok mar ulcers daktari. Ulcers sasa ya ng'ato wacho ni an ja ulcer. En gi mang'eny mokalo mathoro winjo e kor pap kuonde gi. Ulcer en tuo to kaponono ni en tuo en ang'o? Kata en tuo machal nade otimo ang'o? Mokwongo adwa agree kodi ni ulcer chando ji mang'eny kabisa. Ochopo kuma jomoko nitie ma kata ka giwuotho to giwacho ni ulcers gi chanda, ulcers ga chanda. Chalo ka gima koro kawo ulcer no kamare. Chalo ka gima koro ma en property. Koro ulcer, kapoka explain kako biro. Ulcer in short en adhola. Koro kumora mona ma adhola nitie gi dho mwatiyogo e medicine waluongo ni ulcer. Koro kiyudo kata adhola kata mna itiendi kata e lweti waluongo ni ulcer. Okay? Koro machando ji ahinya ni en adhola mantie e ich. Okay? Mane miluongo ni ulcer. To picha moro na biro ko kamate to mana jatiyogo mondo explain. Nikech king'iyo kaka adhola biro en ni skin or covering mamalo on skin owuok. Koro yudo adhola. Koro king'iyo picha mabiro kani, mae chalo wang'ado. Inyalo chunga daktari. Mae wang'ado kuma tin mar ich. Koro ma en normal, en gi layers 1, 2, 3, 4. To kiyudo ka layer mamalo ochako wuok. Ineno. To koro ka wuok ka ni chuth, koro ma iluongo ni ulcer. Mane gima timre. Ulcer en adhola. Onge gimoro mang'eny mana medo kanyo. Adhola mantie e ich. Okay? Ulcer en adhola mane dholuo maler makapono nitiere kod adhola e iyi mano intiere kod ulcers. Kato wathoro ga bedo kod nyombich bende daktari? Nyombich nikech ich wanyawacho kapo nitie picha moro mana kelo mbele kanyo ka direction amedo to nyombich chakre gi e dho ng'ato kae. E dho ng'ato kae wantie gima iluongo ni esophagus kanya chung kendo ma esophagus ma nyombich. Wadhie ich ma nyombich. Wadhie now ma iluongo ni small intestines mago nyombich. Koro ulcer nya timre anywhere kate. Koro en ulcer mar nyombich. To ma gi English iluongo ni stomach. Koro wan gi stomach ulcers. To ma iluongo ni duodenum. Man gi duodenum ulcers. Koro kawuono wuoyo e ulcer manyalo mako kamora mora chakre
Osefagas ka anyaka ich nyaka koso wachacha mar stomach. Wawacho mar ich gi duodenum. Stomach gi duodenum. Erokamano ahinya. Daktari, nikech koro iseleronwa ni ulcer en adhola, oganda ong'eyo maber ni kapo nono ni ywagoga ni nitiere kod ulcers, mano nyiso ni intiere kod adhola. Adhola mag ich gi, ang'o mathoro kelogi? Kwaluwo gi kaka research mwasetimo, nitie gik moko ariyo moseng'e ni magi to kelo ulcers. Nitie moko magin associated with, lakini nonro pok owacho ni ma ka in go to miyi ulcers. Itudogo. Lakini ma ong'eyo gin gik moko adi ariyo. Namba achiel, nitie bakteria moro miluongo ni H. pylori. Ang'e ni kati be seche moko isewinje. Bakteria miluongo ni H. pylori ma donjo kuom ng'ato through chiemo. Mano namba achiel. Namba ariyo, nitie yedhe mwatiyogo, especially watiyo gi yedhe gi e thiedho rem. Kweyo rem. Inya yudo ni ng'ato seche moko en kata gi arthritis, en kata gi rem kamoro amora. Nitie yedhe ma kelo ulcers mitiyogo e thiedho rem. Achiel kuom gi en aspirin. Ariyo kuom gi en diclofenac. Mar adek en brufen. Nitie moko mantie classes go te. Lakini kwariwo gi kamoro achiel, gi English iluongo gi ni NSAIDs. NSAIDs en NSAID. Koro kidhi kate duka ting'iyo yath minyiewo, kondik ni NSAID, ng'e ni mano en yath manya kelo ni ulcer kitiyo go kuom ndalo mang'eny mathoth. Koro gik moko ariyogo, bakteria gi ang'o gi yedhe makweyo rem. Lakini nitie gik moko be ma inyalo wach ni bedo associated with, mana wacho ni nonro pok owacho maber ni magi kelo, lakini waseyudo ni jok moko mani kodgi bende nigi ulcers e igi. Koro iyudo gik moko kaka joma fuoto ndawa mang'eny, iyudo gi ulcers. Nitie joma madho kong'o, kenja andiwo especially andiwo ma ji ohero man gi percentage mang'eny ma ji madhe gwenge, chang'a gini gikelo ulcers. Nitie jomoko be seche moko nitie jok mantie e ward. Ng'ato obet e ward kwa muda, obet e ward for long, to en especially ICU, kata jok ma oyudo accident motimang'o mo ogine o interfere gi brain, giyudo ulcers. Lakini connection mantie kuom gigi gi ulcers pok wayudo maber, nonro pod dhi mbele. Lakini gik mong'ere kabisa gin gik moko adi ariyo. Yedhe makweyo rem kachiel kod kute mag H. pylori. Daktari, adwa ni mondo mi gikonywa kod picha mar ich kaka ich chal, nikech adwa ni mondo mi koro wawuoth mos, wadwa ni mondo mi understand kendo wang'e gima wawuoye maler. Ipimonwa maber ni ulcer en adhola. Ikele kod gik moko ariyo, onyalo bedo kute mag H. pylori kata onyalo bedo H. pylori kata onyalo bedo yedhe mag kweyo rem. Abo chako kod yedhe mag kweyo rem. Mathoth ne yudo ka ng'ato ntiere kod wich bar, miya yath moro amuony. Entiere kod rem moro, miya yath moro amuony. To nipimonwa kacha ni thoth ne obiro ka mamalo cha oregore, ma ang' okunyore nyaka iye, ma ang' kelo adhola no. Ere kaka yedhe mag kweyo rem gi kelo adhola e ich? Ere kaka kute mag H. pylori nyalo kunyo ich ma kelo adhola e ich ma ang' waluongo ni ulcer? Apani anya kwayo director dok na picha mokwongo cha. Picha mokwongo kabisa mondo anya tiyo gi mano. Kamano. Nyasaye nochwewa, oloso ntie e ich, e stomach, ntie acid mawuok e stomach. To acid ni en acid ma en important in terms of digestion. Omiyo ntie enzymes moko mawuok to rego chiemo. Enzymes gi rego chiemo mana ka ntie acid. Koro Nyasaye kano chweyo bo oneno ni acid nyalo bet e ich, noloso a layer mamaloni mondo o protectwa mamaloni mondo protectwa kik acid wang' i ng'ato. Acid mantie ich ka en acid machalo acid mwatiyogo kata e betri cha, lakini en tiluonge ni hydrochloric. Mar betri iluongo ni sulfuric, lakini magi to pod en acid. Koro ka Nyasaye nochweyo boloso layer ni, H. pylori kodonjo kuomi, ochamo layer ni. Kutego chamo layer no. Ochamo layer ni. Okay? To yedhe mag thiedho rem ka, bende nitie gimoro ma gi interfere go e layer ni, nikech layer ni olos gi a few other things mok adwa donjo matut. Obe o interfere gi a few of those things ma olos go gine layer mamalo ni. Koro layer no timang'o regre. To kose regre to koro ochopo ka ma iluongo ni erosion. To ka layer no wuok ka te chuth,
mano koro iluongo ni ulcer. Awinjo kimulo kamoro kaka ndawa kachiel kod kong'o ma iwacho ni nonro pod itimo. Koro kotenore kod explanation mimiwa kata nonro mimiyowa nyiso ni nitiere kaka kong'o bende dhi rego kata dhi rego acid ni dhi tieko layer ni ma ang' nokel adhola. Ndawa bende nyalo timo mago. Yedhe makwayo rem kachiel kod H pylori e kind ariyogi mage ma thoro kelo ulcers? E piny mangima 80 kuom 100 mag ulcers ikelo gi H pylori. Okay? Lakini kolure gi kuonde midhiye, tiyudo ka nitie kuonde moko ma yedhe gi ema kelo ahinya, nitie kuonde moko ma H pylori kelo ahinya. Lakini e Kenya waka, tinya yudo ni moingo nus mar jok man gi ulcers ikelo gang'o gi H pylori. Koro H pylori ema awach ni ulcers ni moingo ang'o, moingo yedhegi. Kamano. Hapa ni kaka wamedo sude ibo nyisowa kaka niwacho ni odonjo kokale dhok. Kokale dhok e yore mag chiemo, pi ma wamodho, chiemo kotimore nade, kapi otimore nade, olembe kotimore nade ma ang' waskal godo kute mag H pylori. Kaka wacho ni en ni odonjo through chiemo. Koro en ni nyaka wabed joma ler. Mano to nyaka it's not a compromise, nyaka wabed joma ler. Kiyudo olemo nyaka iluok kapok ichamo. Kiyudo chiemo, ka en chiemo monego bed ni iluoko kapok itedo, to nyaka iluok kapok itedo. To ka en pi, mar modho to nyaka ichwaki. To kok ichwako to nitie pige moko ma osetimnegi purification, mago inyatimo, inyamodho. Lakini ka en ni koro okitim gigi in terms of ler, to H pylori yudo kendo nuore anuoya kendo nuore. Inya thiedh ba nuore kendo. To kako medo nuore, kako medo kelo ni chandruok, kako medo hinyi, manyaka koro manya kaka inyalo thiedhe e yo mapiyo piyo kaka nyalore. Daktari, samoro oking'eyo ni chamo olembe moko luok maber, oking'eyo ni modho pi mokare, kata oking'eyo ni sebedo kitiyo kod yedhe makwayo rem kuom ndalo mathoth manyalo kelo ni adhola mag ich kata ulcers. Ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nyaka beni to koro ulcers osemaka. Ranyisi mokwongo en rem. Iwinjo rem kuma stomach nitie. Kama ich nitie. Kama ich nitie. To kodwokna picha mokwongo cha, ka akwayo director dwoko picha mokwongo cha, kama ich nitie en diere ka. Kuma ribs orume, kanye kuma ich nitie. Kuma ng'ede ng'ato orume. Dwoke mar ariyo cha, mondo atang'nu. Kuma ng'ede ng'ato orume. Kanyo, mano namba 1. Kae. Koro iwinja ka chung' apimo an awuon. Maybe okunyal neno ribs ga. But kae emiwinjo ka rem nitie. To en rem machalo gima wang'. Ichalo gima wang'. To gima timre gimomiyo rem ni biro en nikech acid. Acid en gima normal e iwa. Lakini H pylori kata yath mwamadho osetimang'o, oseketho layer mamalo cha. Koro kiolo, ichalo ng'ama olo acid ang'o? E adhola. To mane gima timre kanyo. Koro acid ni, most of the time, acid bedo produce sami chiemo. Nikech chiemo no dwaro no regre. To kaka na wacho ni, nitie enzymes marego chiemo matiyo mana e acid no. Koro kaka Nyasaye no chweyo ni sami chiemo, to acid golre mondo timango, mondo chiemo regre. Koro sami chiemo cha, tema acid wuoke, temi yudo kango, kasano ema koro yudo rem. Koro yudo ka ng'enyne, sami chiemo cha iyudo reme e dho chunyi kai. Okay? Seche moko, especially kiyudo ulcers mantie second part miluongo ni duodenum ni, magi rem biro ga bang'e matin. Gima timre ni kichiemo, adwa kwayo mondo achung' kendo. Kichiemo to chiemo biro bet e ich mondi matin. Mondo oregre ka, kanye kuma regruok chakre. Koro ka in gadhola ka, sami chiemo no emiyudo ang'o? Emiyudo ka rem nitie. To ka rem biro bang'e, nyiso ni seche moko adhola nitie ka. Nikech chiemo ni bet ka kuom seche moko 2-3 hours, kore ka chak ridre. To ko ridre, dongo ridre gi acid cha. Koro ka nitie adhola ka, sano e kuma acid no chopo kuma adhola no nitie. Koro yudo kapo ni ichiemo tiyudo ka rem nitie sami chiemo cha, most of the time ulcers ka in go to nitie ang'o? E stomach. To ka en later,
most of the time yudo ka ulcers go gintie e duodenum. Koro mano namba achiel, rem. Nitie moko mamedre wiye, iyudo ka kichiemo tiyieng' ayieng'a mapiyo. Kichiemo tiyudo ka iyi opong' gas. Iyo samoro ofundore. Ofundore. Seche moko iyudo ka ing'ok. To king'ok seche moko ing'ogo kata remo. Seche moko kidhi e cho to cho rateng'. Wamake kanyo daktari. Seche ma ineno ranyisi gi ber ka inowuona ikuongo ichich gi dendi ni debede ni ang'o matima. Sasa mi chiemo tiwinjo ka itiere kod rem mang'eny mokalo. Tiende ni kaka Nyasaye nochwe dendi acid marego chiemo cha dhi to wang' adhola cha daktari wachonwa ni ulcer en adhola. Samoro bende kako pimonwa cha inyalo neno ka okoni rateng'. Okoni rateng' kang'o motimore. Samoro ing'ok kang'o motimore. To thothne en rem mantiere gi dhi chuny gi malo nikech daktari opimonwa ni ich nitiere kama ng'ede ng'ato rumo godo tiende ni kanyo emibo winje remni. Yiena wakaw yweyo. Ka waduogo to wadhi nyime kod ranyisi gi. Kineno ranyisi gi onego beni timo ang'o? Onego beni pod imadho yedhe mag kweyo rem ka? Koso onego beni timo nang'o? Kik isud kata matin. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Ranyisi makineno tinyalo chichni nitiere kod ulcers, rem e ich tok kisechiemo, kachiel kod samoro ng'ogo remo, samoro bende kidhi oko to okoni rateng'. Kopogore kod mago ranyisi mage makineno tinyalo wacho ni nitiere kod ulcers kata inyalo chich nikech ok inyalo wacho nyaka timni diagnosis mayuni nitiere kod ulcers. Daktari kanye kama wantiere. Kamano. Koro king'iyo ewi ng'ok iyudo ka ulcers kantie, adhola kantie, kiseneno ka ng'ato nitie ga adhola, to adhola seche moko yudo ka okuot. Koro kiyudo kantie adhola kama chiemo wuok e ich, e stomach, to dhi e second part ma en duodenum, to ka adhola nitie kanyo kuot, to kokuot, to chalo ka gima odino kacha. Koro kichiemo, to kaka chiemo ridre piny, onge.
koro yudo ka ng'ato ong'ok mang'eny. Koro nya bet ni en gi ulcers kuom mano. Awacho seche moko iyudo ka intie gi gas mang'eny. Okay? Kata iyo fundore kichiemo matin ti yieng. Kichiemo matin ti yieng, iyo fundore and mago the main things. Koro iyudo ka rem mantie ka, ng'ok mang'eny, ich mofundore, ng'ogo remo, kata dhi oko marateng'. Mago the main ones. Lakini inya yudo ka nitie mabiro because of complications ma ang' wawuoye ka paro ni wang' wachop kanyo tabo explain kaka gibiro. Kamano. Asechich kata ng'ato osechich ni entiere kod ulcers, oneno ranyisi gi duto te. Onego bed ni ng'ato rito mondo mi one ranyisi gi kuom thuolo marom nade, koso teka ni winjo gimoro matin kokare dendi to ber kikawo okang'. To okang' nyalo bedo okang' mane? Tuo moro amora ma ng'ato nigo, kobet ni koro rito mondo o complicate. Pod opime. Inya biro bine daktari ka koro tuo no osetimo, oseingre. Omiyo kapo ni yudo ni gik mawacho ranyisi mawacho mantiegi, inya biro idhi ne daktari. Kiseneno daktari, to koro wabo timo test 1, 2, 3 to wanyisi ni ma in gi ulcers kati ongego. Thothne mondo mi itim diagnosis mi wach ni ma ato en ulcers, utimango uran test machalo nade? Kaka wabiro ga kaka wapimo jotuo. Namba 1 ni nyaka agomba ka kodi. Nyaka penjo. Ochopo kuma kata ji wacho ga ni ipenjo mang'eny ka daktari hawa. Nyaka penjo. Ka penjo taneno ka inyisa ranyisi ma awacho kagi. Tawacho gi ka chunya ni jatuo man go mbele na kaeni ochalo ng'ama nyalo bet gi ulcers. Okay? To koro kapo ni nyalo bet gi ulcers, gik moko adi manya timo. Namba 1, nyaka kunga ng'ini gik makelo ulcers gi, especially ariyo mana wacho ka, gintie kuomi. To mokwongo ma en H. pylori, nitie test mwatimango e oko mar ng'ato. To mar ariyo ma en yedhe ma thiedho rem gi, magi to abo mana penji ni to be nitie yedhe mitiyogo to gin mage, to be isetiyo kodgi ndalo marom nade. Kaseng'e mano to gi ka pachata aseng'eyo ni ng'ani nyaka be ni en gi ulcers kata ongego. Kamano. Thothne daktari ka ng'ato ntiere kod chando kaka mag rem kata acid mang'eny e ich, wathoroga manyo yore mag duoko kata kweyo pek kata kech mar acid. Kuom ranyisi yudo ka oganda nyalo tiyo kod gik moko kaka chak, iwacho ni awe amadh chak mondo mi gini odog na piny, kata we mondo mi ati kod yedhe ma nyalo duoko acid chien, anti-acid, ma bende thothne inyiewe dukni. Inyalo pimonwa ka ponono ma en yo makare koso mok en yo makare, ma ka ponono ng'ato timega to nyalo we time to onyalo weyo nikech ang'o ka samoro kosemadho chagno to winjo ka lit cha kata rem cha odok chien. Kaka nang'isi, gima kelo rem ok en adhola wuon. En acid mawang'o adhola. Emomiyo kiyudo ka ng'ato tiyo gi yath maduoko acid piny, ma wang'eyo ni iluongo ni antacid, to koro acid cha tin. Koro gima wang'o adhola tin, koro iyudo ka rem odok chien. Same to chak. Chak chalo ga gima alkaline. To kiriwo alkaline gi acid to wacho ga ni en neutral. Koro chak iyudo ka jomoko komadho chak to duoko rem piny. Koro mago ema timre nikech gima miyo rem nitie to en ang'o? En acid cha. Acid mawang' adhola. Ma seche mimadho chak daktari giminyisowa kama ler, en seche ma imadho chak cha, iwuondori awuonda, ireya to chandruok wuon to pok ichomori godo tir. To mondo mi chandruogni orum, nyaka ichomri kode tir. Seche mimadho antacid go duoko mana acid cha chien, adhola cha nitiere, acid pod wuok, teneni gi cha pod en gima nitiere. Mamoro bende koko thiedhi seche mowinjore tibro nyisowa complications, ni complications nyalo bedo ang'o. Wantiere kod picha kama bende ne nyisowa kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo checha ni entiere kod ulcers, mana kaka nisepimonwa cha, moro wanyalo kale akala piyo ka wadhi e kidieny machielo daktari. Asewacho magi te. Awacho pain in the stomach, mano en rem, mano ema akwongo wacho. To oken rem piny koni kata koni. E chunye ka. Mano. Blood in vomit, mano en ki ing'ogo remo. Nausea, mano iwinjo ka ng'imi dwa ng'ok, to ng'ok be nitie. Stool discoloration, mano kacho bet rating. Heartburn en leny. To ma ang' awuoye matin, ka ang' wawuoye gik moko manya miyo
iparo ni in gi ulcers to gionge go mananga wuoye leny. Bloating en ka in gi gas kata ich ofundore kamano. Koro magi nase wuoye. Nise wuoye kar leny kanye madwani mondo mi mul kapok olal nwa matin. Okay. Koro ka onya duoko picha moro nitie kama hero kabisa manyiso esophagus, nyiso stomach to nyiso gine, nyiso duodenum. Onya duoko to kapod awuoye kaka Nyasaye nochwewa, ahero nikech Nyasaye nochwewa, Nyasaye riek, nong'e kaka ochwewa. Kaka nochwewa en ni kichiemo to chiemo dhi piny to dhi to bedo digested tango wuok gi yo ma oko kocha. Koro ka kichiemo to chiemo nego be ni timang'o ridre to dhi. Kuma esophagus ni rume to donje stomach ka nitie kaka Nyasaye nochweyo mondo chiemo kik dogi, kik duog malo. To nitie jomoko ma mechanism no ochalo ka gima en weak. Okethore kata ombekni. Ombekni. Actually ombekni is the word. Ombekni matin. Koro yudo ka kise chiemo to yes chiemo moko dhi piny to moko duogo malo. To koduogo malo ka nikech Nyasaye nong'e ni chiemo bodhiga mana piny, ok onego duog malo. Koro ka nokoloso mechanism matimang'o mageng'owa from acid. Koro ka chiemo duogo gi acid to koro ka nyako wang'a. Koro mane leny miwinjoga. Koro winjo ka chiemo moko duogo malo matin. Nitie jomoko ma seche moko duogo nyaka e dhoge ka. Onyisi ni ochalo ka ng'ama odwa ng'ok lakini ok ong'ok. Owinjo inja ka olaw kech, olaw chalo mano mana acid maduogo malo. Mano iluongo ni leny. To en tuo miluongo ni reflux nikech chiemo duogo malo. But a lot of times yudo ka ji paro ni en ulcers. Koro ji thiedho ka gima githiedho ulcers to kara en ang'o? En leny. Kamano. Ileronwa maber mokalo acid kata reflux opogore kod ulcers. Ulcers en adhola mabende wang' seche ma acid medo dhiye omedo wang' kotenre kod chandruoge mopogore magin chandruok kute mag H. pylori kachiel kod yedhe mag kweyo rem. Ma aoro monyiso daktari ni wach mar munya yedhe mag kweyo rem nyaka koro jiwe mana kochuni to mana kochuni bende mana yath ma laktar owacho ni mondo miti godo. Kamano. Tibro chopo kanye miwachi ni gini koro dhi kama dhi nyae. Okanyal wacho ni gini koro dhi kama nya dhi nyae. An gima nya wacho kaka daktari en ni the first time miwinjo ka intie gi ranyisi ma wacho ka. To manye kamoro ine daktari opimni. Kose pimoni konya ndiko ni yath to sawa. To kodwa ni mondo watim test moko mane awacho ka. Nikech nitie achiel ma pok awacho tero hapa ni ankel ka. Test monego beni timogo. Tango wach ni mondo watim mondo wang'e ang'o ni in gi ulcers. Okanyal ng'isi ni bede ot gi rem. Nyaka yud kaka ikonyo. Ji thoro ga wacho ni ng'enyne ulcers ok thiedhre ga machang chuth. Mori biro nyisowa kapo nono ni ulcers nyalo ga chango machang chuth to kapo nono ni ochango yore mag thieth thoro chalo nade. Kamano. Kapo ka dhi e thieth nitie gimoro achiel mwaweyo ka. To ma en gima en important. Manyaka anyis oganda wa. Pimnwa daktari. Ka ng'ato ni gadhola, kata wach ni an gadhola ka. Ang'ing'e nade? Ang'ing'e nade nan gadhola? Ka in gadhola e tiendi to moko neno inyalo neno. Donge? Yes. Bas. Neno. Kapo ni ng'ato pok oneno adhola e iyi, kik ong'isi ni in gi ulcers. Onyisi mana ni ranyisi mi in gogi. Chalo ni in gi ulcers. Lakini kik ng'ato thiedhi ni in gi ulcers. Kapok oneno ang'o? Pok oneno ulcers. To ulcers ineno gi gimiluongo ni endoscopy kata OGD. Koro ka idhi ir daktari, ba daktari opimi, mokwongo wapimo H. pylori. Ka wayudo ka H. pylori nitie to wathiedho. Nitie yedhe mathiedhe. To kose thiedhe, to ipenji kapo ni andi tiyo gi yedhe manawacho ka. Bende mago igolo e kuom yedhe mitimang'o mitiyogo. To kapo ni rem pod dhi mbele, to koro watimang'o wacho ni jatuo ni koro watim ne ang'o? Endoscopy. Endoscopy ok en thieth. Endoscopy en diagnosis. Wadwa ng'eyo e iyi. Iyi ka.
en gang'o en gi alsa kose onge go nikech nitie tuoche moko mabe chalo kelo gik mana wacho ranyisi kate inya yudo ka ng'ato thiedhi oparo ni in gi alsa to kare en gi tuo moro mopogre koro nyaka timni gi miluongo ni endoscopy kose timni endoscopy to kanya anyisi aching ni ma in gi alsa kata ma ionge go kapok abiro kawuono ne watimo endoscopy ne jatuo moro to ero aneno ka director oseketonwa gini ka kapok adhi e video ni endoscopy itimo nang'o wadhi e theater wami yath moro matin ma inindo ok nindo moro ma mitimo go operation cha en nindo matin seche moko kata wanyago kodi mbaka ok nindo mani kore nindo chuth to e dhogi waketo pipe ni mbele ne en gi kamera koro pipe ni kadonje iye to wan gi TV moro kando koro wang'iyo iyi mano e gima endoscopy en koro wang'iyo maber wameny kamora mora ite nyaka duodenum kama gine duodenum namba 2 cha kanyo ka koro wamenyo wachaka menyo gi ka kwadonjo wamenyo iye ka wamenyo te nikech ka ulcers ng'eny ga ahinya ka be ulcers ng'eny ga ahinya wamenyo bwameny nyaka ka mano miluongo ni endoscopy kwang'iyo iyi kawuono nan gi jatuo moro ne obiro ira nyocha ng'ogo remo watimo endoscopy to na video gi video no matin ero na neno kikete odhi kete kendo kori neno ma wadonjo gi endoscopy to kidhi to gineno mana adhola erigo ma adhola to ineno kako chalo rachar to ke chalo adhola mano ulcer koro jatuo no nen gi ulcer no emane bleed emane omiyo koro nong'ogo remo kamano moro seche ma wadhi ka uyueyo nikech wada ka uyueyo gi lak seche gi ginyalo ketonwa video mondo mi oganda one kaka endoscopy timo osoyo kamera hii to pimo momeny mowach ni ma yadhola ko kinyalo wach ni intiere kod ulcer mana ka kineneno jahera mar penj laktar en kamera makoro wuotho e ng'ato kata odonjo gi e dhoge malo to bro dhi adhiya nyaka e duodenum kaka ne daktari wacho nocha to seche ma osene adhola ko kibo wach ni ma en ulcer daktari wacho kacha ni kingato thiedhi ulcers kapok one adhola to kare test mar okocha mar H pylori to mano thothne ithiedho H pylori ithiedho ulcers koso bang' kwasika uyueyo to kanye kumbabo chako godo kik dhi mabor kik isud kata matin kidenj mar adek nyadwa ni winj maber Dial *487*3# to get this song. Dial *487*3# to get this song. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. And as a government, we are going to make an arrangement with effect from next week so that we supply through KICD the textbooks which were destroyed. Kata chwe maonge. Kama nyithindo dhibete onge.
Jodito mag migawo mar somo ne otimo limbe mar puodho chal mag skunde motelo ne yiepo chieng' wuok tich e kinde ma ywak to pod nitie kuom jopiny ewi ikruok kaluwore gi oula ma osehinyo skunde. Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. Sasa tuko pamoja na yeye, baba yake, mtoto wao mwingine last born hajapatikana bado. Lubiaten Kenya Rigathi Gachagua ne otelo ne lamo ne ringreji 61 manyocho tho e masira mar oula ma Imahiu lit to pod okwako moko kuom familia. 2 people, one male and female. One we purport to be maybe a driver and a female who was a passenger, all adults who had already passed on. Jiang'wen mowuok e familia achiel otho e masira mar apaya motimore daraja ma Tenwek apaya ma Bomet kochomo Olenguruone. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en thuolo ma iroga mokalo nikech kapo nono ni nitiere kod penjo moro amora tinyalo penjo laktar. Isebedo kod chandruok mar ulcers inyalo penjo laktar. Isebedo kichich nitiere kod chandruok mar ulcers inyalo penjo laktar. To maduong' moloyo daktari nowacho kacha ni kik ng'ato thiedhi ulcers kapok ogo picha moneni ni intiere kod adhola ei kata adhola e nyombich. Daktari to kare test mar okocha to en ni wacho kacha ni gik moko ariyo tinyalo chichi ni ng'ato nigi ulcers. Kare macha to nitimo nikech ang'o daktari? Test mar okocha en ni kaka ne wawacho ni H. pylori kelo ulcer. Kapo ni achako thiedho ulcer to pok athiedho H. pylori ichalo ng'ama timo nono nikech athiedho ulcer mi yedhe mondo thiedh ulcer to H. pylori pod tang'o pod dhi mbele gi timang'o gimedo ulcers go. Koro nyaka wathiedh H. pylori mondi ba wayud ni osechango. Wa make sure ni yedhe mitiyogo mag rem kama kelo ulcers ka bendo kitigo. Bang' mano koro wachako mi yedhe mathiedho ulcers kamano. Manyiso ni gik ma uchich godo ka ukwongo ugologi kapo ni gini pod osiko kokiwacho ni koro wago picha mondo wane ka en ulcers kata. Thieth thoro chalo nade mag ulcers isego picha miyudo ni adhonde ng'eny ka thieth chal nade? Adhola ka in go kata tiendi ka mondo thiedhe eni nyaka i protect adhola no. Nyaka i protect mondo kikang ituome kendo kamoro kano odhi chango kendo ochako otimang'o ochako hinyre. To mane gima watimo ka. Gik mamiyo ulcer ok changi en acid. Namba 2 en gik moko ariyo mane kele ka. Kase thiedho gik moko ariyo mane kele ka athiedho H. pylori ta make sure ni yedhe makelo ulcers gi okitimang'o okitigo. Asto mar 3 acid ma wang'e cha ami yedhe matimang'o maduoko acid piny. To with time to ulcer changa ulcer chango. But nitie yath moro mar 4 mwaketoga kaka nanyisi ni ulcer chamo kata rego layer mamalo mar gine cha. Yath mar 4 miluongo ni sucralfate kimadho to dhi oketo layer kanyo. Koro acid cha ok timang'o ok wang' ulcer to ulcer yudo time mar chango. Mana kaka adhola ma in go kamoro amora. Koro gik moko 4 gi kwatimo. And then the other thing mwamede wiye ni nitie chiemo moko mamedo shidani. Ok ni gimede ni kikelo ulcers lakini kichamo chiemo go to react go differently. Wami ranyisi. Nitie jomoko man gi ulcers to ka gichamo skuma to koro kendene na rem makoro kata ng'ato lagre piny. To nitie jomoko man gi ulcer to chama skuma. Daktari yena mondo miaka usimu. Kamano. Hello, penj laktar? Hello, penj laktar? Hello, daktari. Wawinji machiegni penj laktar? Ok wawinje maber ahinya. Machiegni kendo, hello? Hello, daktari. Wawinji dhi nyime? Penjo daktari ni asebedo ka ok awinj maber ahinya. Olaw bedo mapek e dhoga the whole night.
Koro aspect kaka olao pesa no koro kanyo to kata ka chamo chimo to okawinj kata lo mabuti. Kata pita to be doga par chimo no to lewa ko mi kono bede male. Mane gima chanda daktari. Okang'eyo ni gino setimi kuom thuolo marom nade. Ka ni nyalo winjo ni osetimi kuom thuolo marom nade to daktari bende pod nitiere obiro duoki. Olaw ng'eny e dhoge ahinya seche mag okinyi. Kaeto lawno bende kech. Apani winje daktari. Do bende nitiere kod chandruok mane? Apani na asekadhe kanyo matin. To ochalo ng'ama nyabet ni en gi reflux. Kech reflux ema miyo acid duogo malo tiwinjo kolaw kech. To nikech pok ne wawuoye mano, inyalo yudo ka be ng'ato nitie gi reflux to be ulcers be pod en go. Nyalo kikre. Dhok gi ng'eny ahinya lakini nyalo kikre. Gima dang' awach en ni kapod opango dhi mondo ne daktari to okawa ne antacid otigo to mano ok en thieth, mano gaya mondo opangre kata wigni kata wik mabiro odhi osiptal one laktar mondo one ane gik monya timo test mana wacho ka mondo one ka inya konye kamano. Antiere kod Lilian yena mondo miakaw simb Lilian. Lilian, hello, penj laktar. Pero kamano atinyo laktar ni. Asebedo gi tuo mar beoya. Gi tuo mar? Tuo iwariewre kuda maonge kamodo. To do chunya ni bende ramo mana kaka daktari dati. Kase chunya bende ramo daktari wacho no. Kase be ma apenjo opima H. pylori. To inyisa ni onge H. pylori. Koro setimo didek to onge duoko. Koro kane ni en H. pylori no to kane ni en gima chielo. Isebedo kitiyo kod yedhe makweyo rem kanyalo penji mana machuok? Okabedo ga katiyo gi yedhe makweyo rem. En mana ni kadhi ga timiega omeprazole amuonyo. To atiyo ga omeprazole. Daktari, chandruok nyalo bedo kanye tinyalo ng'ado ne rieko nang'o kaka juoga gone gagi? Omeprazole en achiel kuom yedhe mitiyogo nikech tije kendo omeprazole ber kabisa nikech tije duoko acid piny. Kaponi tuoni kuom jawinjowa kata janenowa ma owuoyo sani, kaponi tuoni oneno kaka omedre ahinya, dang' akwaye ni mondo bi onewa mondo wane iye kanyo nikech kaka nawacho mokwongo en nang'o, nitie tuoche moko mabe kelo ranyisi achiel ariyo machalo mag ulcer. To anyabet na thiedhi ni athiedho acid, athiedho ang'o, to kara tuo en tuo ma opogre gi mar ulcer. Koro bi mondo wane nikech sama wuo kode ba penje penjo moko nikech mana wacho ka gine tin. Nitie mang'eny mwapenjoga. Ba penje moko tanya wacho ni seche moko ken ulcer ni en onyalo bedo tuo machielo. Kato bende kaka ni wacho cha inyalo go kata picha mondo ming'e ane ni to kare chandruok nyalo bedo ang'o. Antiere kod Vivian line, anyalo kawo sim Vivian. Vivian, hello, penj laktar. Hello. Vivian, hello, ting dundi malo matin. Awacho ni an ga gi tuo mar ulcer. Osechamaga muda mang'eny. Ichaki lal na Vivian, ting dundi malo. Koro daktari nyalo konya nang'o? Inyalo nuoyo penjo kiyie? Awacho ni an ga gi ulcer ma kachamo kata skuma to koro agola buoyo. Buoyo? Koro daktari nyalo konya nang'o? Erokamano ahinya. Kata nyanya kachamo to the same word. Apani kanyo ne adhigo mbele kapok ne wakawo simu mar janeno moro ka. En ni kopogre gi kadek mawacho ka, ma en namba achiel, gik moko ang'wen. Namba achiel wang'iyo kaponi in gi H. pylori wathiedho, kaponi tiyo gi yedhe gi wagolo, wami yedhe maduoko acid piny, kaso wami yath moro mabe nyalo kelo lea mamalo cha. Nitie chiemo mopogre opogre ma kichamo to medo
tuoni. To chiemo gi okanyal kawo gi kamoro achiel bang' nyisi ni kik icham ma. Apani makema kanyo matin kar chiemo kanyo akawie simb Kevin kaeto wadhi nyime. Kevin, hello, penj laktar. Machiegni penj laktar. Koro gima da penjo laktar. Seche ma koro atban sei bedogo kapok siemo yani koro kama atban ni bedo kinyalo bedo gi alsa mano penjo mokwongo. Alafu kaponi gi alsa kapok ochako kama dod chuni Tingdundi malo matin Kevin. Kevin, tingdundi malo. Penjo mar ariyo. Okay. Penjo mar ariyo en niya, koro kaponi giro alsas chakre gi kure kochopo wach ni osekadho dod chunyi kodhi piny. Nikech ka ng'eni wan gi large intestine to wan gi small intestine. Koro onyalo chakre gi large intestine ama small intestine. Mano penjo mar ariyo. Alafu mar adek Kevin. Pancreas en ang'o? Edele. Mage penjo maga. Erokamano ahinya Kevin. Daktari ntiere ka daktari. Wachak gimokwongo nikech asetuomo kanyo matin en ni leny en reflux. To ng'ato nyabet gi leny to nyabet gi alsa be. Okay? Lakini ka en moro mabiro bang' chiemo tiwinjo ka olaw be kech. Oduogo nyaka malo miwinji. Mano most of the time en reflux. Okay, en alsa. Mar ariyo penjo ni nitie small intestines, large intestines. Alsa me wawuoye kawuono gi gin mag stomach and duodenum. Duodenum ni en the first part mar small intestine. Yeah. Mano emwanya menyo gi gimwa menyo ni. Large intestines gibe seche moko gin gi ulcers. Lakini ulcers gi opogre gi magi. Nikech by the time ma chiemo chop piny kuma large intestine nitie, acid cha no osebedo diluted ma koro there is no acid. Koro en presentation mare opogre kabisa. Ma chieng' moro kaponi wayudo thuolo, wanya biro wawuoye mago. Lakini ma bang' chiemo gi kata 2-3 hours bang' chiemo gin mana mag stomach gi magang'o gi mag duodenum. Mar adek openjo ni pancreas en ang'o? En ang'o to tije en ang'o? Pancreas nitie gi tije mang'eny kabisa e dend dhano. Lakini tich namba achiel en o control blood sugar level. Makiyudo jok mantie gi tuo mar sukari, ma diabetes, most of the time problem en ni pancreas ok nyal control. Koro mane tije mokwongo. But tije moko nitie mar ariyo, obe okelo enzymes moko matimo digestion, obe okelo kaka wacho enzymes matimo digestion, nitie moko be madonje remo ma control other things, but mainly mare en mar sugar gi digestion. Tingeni kaka obo gin ariyo. Gik moko gin ariyo. Pancreas en achiel. Ma kabeto nego rite kaka dwarore. Daktari kik wiwa wil kod wach mar skuma kachiel kod koro mano adwa wacho kanyo matin. Nikech iyudo ka nitie jomoko manyiso jotuo ni kik icham skuma, kik icham ang'o. But in terms of someone manage ulcers, en gima wacho ni jatuo ka jatuo en different. Opogre. Nikech iyudo ka nitie ng'at manya chamo skuma to en gi ulcers to ok chande. To kata chak me wawacho cha. Anyambuogi ni nitie jok ma komadho chak. To ka gin gi ulcers, to chagno be medo timang'o? Medo kelo rem. Koro en gima ng'ato en owuon onya ng'eyo. Ni nitie chiemo achiel ariyo ma kachamo to timang'o? To chanda. Lakini nitie moko ma general ma medo acid. Gik moko kaka machunga, limau, gin gi citric acid gimedo e ich. Koro mago tanya wacho ni mago kik icham. Apilo wang'o adhola, kik icham apilo. Okay? Lakini chiemo moko gi en individualized. Ng'ato ka ng'ato wabiro to wago mbaka kode mana kaka wago mbaka ni. To nyisa ni daktari,
ka chamo kuon to chanda kata ka chamo gini to chanda to wawacho ni koro ma gola e diet ni replace gi gima kama kamano. Aneno ka Saimo maya wanga daktari to seche masa maya wanga ni pok wang'eyo complications mag ulcers, pok wang'eyo kaka inyalo thiedhe e yo makare, pok wang'eyo kaka inyalo geng'e, tiende ni nitiere kidieny ma ok wamulo kata matin. Akwayo ni kiyie to chieng' moro ichak iduogo e studio ka mondo watiek mbaka ni nikech complications ber ka wang'eyo ponono ni ok othiedhe e seche mowinjore onyalo timore nade. Adhola ni nyalo tuch matuj ich mawuok komachielo cha koso nyalo timore nade kod mago mathoth madiher mondo mi penji. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Atiyo Nairobi Women's Hospital. Ntie moro ntie Nairobi ka ariyo, ntie moro Hurlingham, ntie moro Adams. To bende an Kenyatta be. Kenyatta poda medo tiegra e wach mag gastroenterology ma wachogi. To kapok atieko, adwa ni mia 20 seconds awuoye complications kende. Complication achiel en bleeding. Remo machwer. Remo machwer. Kapo ni ulcer kumane kunyre cha, ntie blood vessel moro piny, okunyre nyake blood vessel no. To koro remo chwera. Wasebet gi jotuo moseng'ielo nyako rengo e lwetwa kama. Nikech ong'ogo remo ba remo rumango e dende. Mar ariyo, eni ulcer no kaka kunyre, onya tuch. Kaka wawache. Ko tuch, to koro acid pukra ite. Mano koro nyaka wateri atere operation bua yangi. Mar adek, ulcer especially mar stomach, ewawuoye stomach gi duodenum. Ulcer mar stomach nyalo lokre kapo no budho, kapo ko ochango, onyalo lokre bobed cancer mar stomach. Egin kapo ni ngi ranyisi me wawachogi, ber kiringo ibiro waneni. Mondo wageng' gik moko adek gi. Ntie moko moka wuoye, lakini adek ma wachogi, magi gin very important. Erokamano ya daktari Amor Mokalo, ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro mondo mi wamed go mbaka. Iwachoga kacha ni winjo wach ber maloyo ima gi mit kata bor im gi mit. Daktari opimonwa weche mang'eny mokalo weche mabeyo. Chika iti. Kineno kadhi matek dhi ne laktar. Minyalo geng'o ne jogo picha mawa erokamano makende. Ne director na erokamano nya Ubado. Erokamano nya producer na Papa Chokoth. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar. Ine daktari number 1 mar ngimani. Chikiti nyidendi kaponono ni chichi gimoro ne laktar. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.